Wuora, gone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi kit weche machal nadi ma Jehova oloso e thuoloni an mawuoyo kodi. Nyinga Pastor Goro Ngaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Royal Ler e piny Kayole. To kapok wacho wach moro amora, johera mag Wuora wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar polo gi piny ber manade, chunya odendi jakondo mula. Erokamano kuom loso thuoloni mondo oyal wecheni ka kinde pod nitie. Duong' gi pak odog ne jatend lweny kuom nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, e chako higa ma wadhi chako higa ma wadhi donjo e higa manyien, Jehova chika mondo awuo kuom Goliath, ng'ama rang'ongo manochung' e nyim jo-Israel, ng'ama rang'ongo manochung' e nyim Daudi ma wuod Jesse. Goliath ma nyaka ne higani chakre otamore wuok e nyim ng'ato. E mbele ng'ato kama ochung'ieno odagi ni ok owuogie. Kendo Goliath no samoro osekelo tuo misetero pesa e osiptal otamore ok dhi. Kawuono mawuoyo kodi ni samoro yawo higa samoro awuoyo kod ng'ato ma Goliath mar tuo okete pien. Samoro awuoyo kod ng'ato ma Goliath mar koko otamore ni ok wuog e ode. Samoro awuoyo kod ng'ato mar Goliath mar koso tich otamore ok wuog e ode. Samoro awuoyo kod ng'ato ma Goliath mar dhier otamore wuok e dalagi. Samoro awuoyo kod ng'ato ma Goliath mar chan mar chong mar midhiero mar koso otamore wuok e dalagi. Okinyi Jehova chika ni nitie geno. Wan kod Yesu jaduok geno kama geno rume. Ng'at ma nolimo dala gi Lazaro ka ywak kod nduru kod muodo lak ni e dala. To sama maneja nolimo dala gik moko te nolokore. En ema wakele gokinyi ka wadwa loko mwaka. We asom gima ondikie Mumba Jehova Shalom, Jehova Nisi, Jehova Yahweh Adonai, El Gibo, Nyasaye ma pok olo. Asomo Muma maler. Samuel mokwongo 12 45. Mumba kona niya, Daudi nodwoko ja-Filistia niya, ibirona gi ligangla gi tong', gi tong' abaja kod tong' dindo, mago gik ma Goliath birogo. Obiro kod gik moko adek moriwo dichiel. Samoro en koso tich obiro godo. Eka tuo bende chako donje. Eka koko bende nie ot. Kawuono wasiemo niya, ka wadwa kalo nam makwar ma wadonje e higa machielo, we mondo wating' Yesu ja Nazareth, ng'at ma noritowa chakre Januar nyaka kawuono. En ka chier mar choke ja Galili. Ng'ama nade maneno ka Goliath osebedo kotamore. Ochung' e mbele ng'ato othiano. Osungore Goliath nosungore ne Daudi maka Jesse. Okone Daudi oneno ka Daudi gima tin. Kawuono ne samoro tuo oseneni ka gima tin. Dhier kod achaye osedonjo e dier dala. Ka odi ng'ama oluoro onge. Kawuono wacho ni nitie Jehova Shalom, Adonai Ebeneza, ng'at manyalo duoko geno kama geno onge. Chung' achung'a kijachir kawuono. Wach ni Jehova ibiro duoko na geno. Kata ka yawo mwaka idwa duoko na geno. Kata ka dwa yawo mwaka tuo biro dong' toka. Ok anamwomogo kawuono. Musa wacho ne jo-Israel Chung'uru achung'a motegno. Nitie Jehova ma jaked ne joge. Nitie Jehova ma jaduok geno kama geno rume. Bed ni Farao ne biro kod tonge. Bed ni mbele gi nam makwar ne nitie. Bed ni bath gi gode bende ne nitie. Nyaka bunge bende ni kuma chielo. Kara Jehova nyalo duoko geno sama geno rumo. Sama ineno koro wayawo mwakani. Nyasachwa nitie biro kelo sukulu fees. Tuo machando ng'ato biro rumo. Dhier kod asaye biro rumo. Nyaka gik ma onge Nyasachwa nigo. Okelo gima onge par Daudi maka Jesse. Daudi ng'at mane odhi oyud mana ka nie kwath. Nyaka wuon mare bende samoro wiye ne osewil kode. Sama ne janabi Nathan luongo Daudi joka Jesse. Kawuono ne wawacho niya, seche mane Samuel ne luongo yawuot joka Jesse, to Jehova Shalom mumbe kona niya, Nyaka wuon Jesse ma wuon noparo Daudi achien. Ng'at miparo achien kawuono, nitie Jehova manyalo duoko geno. Kama geno norume sama koro wadwa tieko mwakani. Wacha wacha ni Jehova kane iparo Daudi, ng'at manogole kwath to koting'o kede. Jehova ipara kendo kamwomo mwakani, to tuo mane an go dong', chandruok mane an go dong', koso tich dong', ayudo school fees ne nyithinda, kata naonge kod oda, mwaka madonje ni ayudo oda e nying Yesu ja Nazareth. Ok chak lorna dhoot kendo. Kawuono waturo kifunde mane odhi olornwa godo dhoudi. Wan kod Jehova Nisi ma kino merwa. Wan kod Jehova ma jaduok geno. Kama geno noserume, duong' odogni. Mumba kona ni Daudi nodwoko ja-Filistia niya, ibirona gi ligangla gi tong' abaja kod tong' dindo, to an abironi mana e nying Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto, ma Nyasach jolweny ma jo-Israel mithianonegi. Kata obedo niya ni chandruok osebedo ka luori, wabiro biro kod Nyasach Israel kawuono, Jehova ma jalok nying ng'ato apoya nono ng'at mane oloko nying Sarai moluongo Sarai ni Sara min ng'ato. O Jehova nomiye Isaka ka higni oseko niang'. Jehova biro miyi gima idwaro kata obedo ni ndalo osekadho. Ma kawuono wan e higa ma koro wadwa loro higa higani. Nitie Jehova manyalo duoko ne ng'ato geno. Kama geno norume Jehova nitie manyalo duoko ne ng'ato geno. Kama iwacho ni tuo osebedo ka kete ng'ato siranda. Nitie Jehova manyalo duoko ne ng'ato geno. Kama iwacho ni nyithi ng'ato ok nyal dhi maber. Ma kargi nyithinde ma siko duogoga e dala kawacho ni mama ritna nyithindagi nyaka dak moro mane ineno ka nayudo cha merwa dagno osekethore aduogo ni gi nyikwayi ji mondo iritna mama ne paro ni biro konye kara wang'ni en moduogo konyo kendo wan kod Jehova ma jaduok geno merwa nyaminwa nitie Jehova manyalo miyo nyaka pete mirwakono ero nyaka dichwo godo chak duog mudagi nikech Jehova gima oriwo ng'ama biro pogo onge. Wawacho ni nitie Jehova ma jaduok geno. Kawuono wacho ni ibiro yware wi chongi gokinyi. Ting'o badi kiwacho ni Yesu timna ng'wono. Ka nogolo Esta nyathi kich mobedo mikachi ruoth. Jehova nyalo loso ne dalau nyaka nying manoruch manokethi. Ondiki jo-Kolosai 2:14 ni norucho gima nondiki manotweyowa. Gima nade manondiki chakre Januar nyaka kawuono ruodhwa biro rucho. Ondike e sa 22:25 ni chieng'no musmal manogur matek nopudh oko. Musmal manogur chakre Januari nyaka kawuono ibiro pudh oko. Ondike Nahum 1:13 ni chieng'no ero nyororo manotwego nochodo oko. Ibiro chode kawuono. Ondiki e Jeremia 44:4 ni kawuono agolo nyororo ok e lweti kata ka wadonjo e higa manyien ok nidong gi nyoroche gi kendo kawuono tuo biro go sarut e nyim Yesu ja Nazareth dhier kaachiel kod asasia gi gombo gi gope Jehova biro golo oko e nying Yesu ja Nazareth wang'eye chier mar choke ondike Jeremia 23:29 ni wachna chalo mach kendo chalo nyundo nyundo ne mwakelo kawuono ni gimoro amora Mano osebedo ka kedo kod ngimawa. Jehova biro golo kawuono. Ondike Mathayo 15:13 ni gimoro amora ma Wuora manie polo ne ok opidhi biro pudh oko. Kawuono wapudhe kuom remb Yesu ja Nazareth. Mondo kawuono ne kwachako higa manyien. Ting' badi wacho ni Jehova ok achak gi tekona. Jehova we achak kod ng'wononi. Mondo anda osud mbele nyithinda osom. Jaoda gima onge go mondo mi oyud kawuono. Kanisa na nyaka chung' malo kawuono. Dalawa nyaka yud nying manyien kawuono. Duong' odog ni were maklo. Ondike Jeremia 30:8 ni kawuono agolo ting' mapek ting'o jok mane nie ng'uti. Jok manade mosebedo kotweyo ng'ato chakre Januari nyaka kawuono igole e ng'uti. Obed ni en jok mane ochurgo kinde machal nade, kata ne en jok mane oket gotieno, kata ne en jok mane oket gokinyi, kata en jok mane oket e dier higa, kata en jok mane oket e chak dweni. E nying Yesu ja Nazareth kawuono ne wagolo jokno oko. E nying Yesu ja Nazareth. Zaburi 42 wacho niya, noywaya kogola e chuodho motimo todo. Kawuono Jehova biro ywayi kagoli e chuodho motimo todo. Chuodho mar dhier gi sandruok, chuodho mar aseye kod anyiera. E nying Yesu ja Nazareth, wan kod Jehova manyalo luoko ng'ato momi ng'ato nying manyien. En ang'o mane otemo godo Lwanda motame loyo? Kawuono nikel ane gima sandino ir Yesu. Lwanda wa japuonj nitie ka. Obiro kelo geno kama geno onge. Obiro dwoko geno kama geno onge. Wang'eye nyakwar Jesse Yesu wendo. Ja Nazareth ng'ama kolimo par ng'ato to lokruok nyaka bedi. Olimo wuoyi molewo higa 38. Kanie dho yawo kawuoyo kwamo kanyo. Ka ng'edene marieny e dho yawo. Cheche mane oneno Yesu meja. Okew jo-Yahudi Yesu ratego lime sama ng'ama nyalo lime onge. Wawacho ni kawuono ni samoro yawo higa. Osiepe noseringo nyaka joma dikonyi onge. Wan kod Jehova manyalo limo ng'ato, Yesu manyalo limo ng'ato. Wachne wacha ni japuonj lim oda e giko higani. Lim oda ratego, lim ngimana, lim nyithinda, lim chiega, lim jaoda, lim dalawa, Nyasaye mar polo. Ang'eyo ja-Nazareth e Isaya 45 wacho ne ruoth ni winji ruoth koruoth kuro osebiro mako badi ma korachich asemako badi ma korachich mondo ilo wasigu mochung' e mbeleni o kendo abiro piyo gode mogangre gode mane ogangore ni chak Januari nyaka kawuono nitie Jehova manyalo golo gode mogangore ibed gode machalo nade ma ji osebedo kaneno to nyiero mar gima nade obed koko obed lweny en Yesu ja Nazareth kawuono ibiro pie gode mogangore ma ng'ato wach ni higa manyien to higa manyien to gimoro amora ma nyogangre e ngimana ok amuom go be ok akal go be ok adhi godo mbele odong' chien Misri kuma aye ni e nying Yesu ja Nazareth duong' odog ni wendo chakruok 32 27 Jehova wuoyo kod Jakobo konene winji wuod Isaka Kochakore kawuono ok chak luongi Jakobo, iluongi Israel, ng'at mogwedhi. Wang'eyo Jehova manoparo Josef ma wuod Jakobo. Ka Josef nie jela, orwakne kunguru lewni mag jela. Sama Jehova nolime e jela, ma japuonj nogole e jela, norwake lewni manyien. Jehova biro miyi nying manyien, obiro rwaki lewni manyien, obiro miyi gik mane ionge go mane onge dalau mane iparo ni ok nyalre e chak higa kawuono wagoyo kod rubber stamp mar remb Yesu jarombo ka wawacho niya Isaya 54 matindo 17 onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi wamuomo ka wadonjo e higa manyien ka wawacho ni wich bar dong' thien nyaka covid-19 dong' chien nyaka koso school fees dong' chien nyaka ich maremo dong' chien nyaka dhier gi sasia dong' chien wamuomo ka wan kod yesu nyarombo chier mar choke ja galili moromo en kende ma wang'eye jatend lweny yesu wato nyalo japuonj nyalo kawuono ni en yesu ja nazareth Onge gima tek maloyo ratego. Onge gima tek maloyo japaradiso. Onge gima tek maloyo japuonj. Jeremia 1:9 wacho niya, asemiyi teko mar muko gi pudho gi go piny. Kawuono ni obed gima nade ma noluwowa nyaka Januari nyaka sani. Omiwa teko mar muko gi pudho gi go piny. Kendo ka wanamuom kode ka wadhi kode loka machielo. E nying Yesu ja Nazareth. Kawuono ne omiwa teko mar toye. kod nyundo ma en remb Yesu ja Nazareth. Wach e Jeremia 23 matindo 29 anwoyo ni wachna chalo nyundo, wachna chalo mach, wachna chalo nyundo. Majne ma wating'o kawuono ang' nowang' chandruoge duto, ang' nowang' dhier duto, ang' nowang' gope duto, ang' nowang' muodo lak, ang' nowang' aseye, ang' nowang' tuoche, ang' nowang' kibaji. Kawuono ni Yesu ja Nazareth, ok wanadonj Kanaan ka wan kod tuoche mag jo-Misri, ka wan kod dhier mag jo-Misri, ka wan kod aseye mag jo-Misri ka wating'o. Wawacho niya, wuono ni e nying Yesu ja Nazareth, wayudo nying manyien kaka nomi Jakobo nying manyien wayudo nying manyien merwa yudo nying manyien nyithindo mane nie odi ibende ibiro winjo ywak nyathi ibende ibiro ne kipo imoyo napkin e, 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 kuma ji bende moyo napkins maggi ibende ibiro ne kidhi nyiewo pampas mag nyithindo e nying Yesu ja Nazareth wawacho ni duto nyalre kuom Ruodhwa ere go gima notemogo Lwanda motame loyo wang'eyo Yesu chier mar choke ja Galili osana mola lweny e musalaba romo kod wuoyi kolewe piny jogerafi jogerasi e liete mag jomotho owacho kisungu madongo dongo e liel ka japuonj oromo kode misango tieko ura ogolo ura okawo jochiende otero nyaka e imbithe kawuono wacha ni ruodhwa lima lima kama nitiere ni mosiepe ok nyal lima lima yesu lima japuonj lima lima jakondo mula lima lima were maklo lima duong' odogni Duong' odog ni Janazareth. Duong' odog ni were maklo. Jong'ad bura abich matindo 31 asomo gi mondiki. A Ruoth Nyasaye, wasiki duto mondo olal nono kamano. To ji duto moheri mondo orieny kaka wang' chieng' mawuok gi tekone duto. Gima ang'eyo, ibiro rieny kaka wang' chieng'. E higa mwadonje ni ibiro rieny kaka wang' chieng'. E higa mwadhiye ni ibiro rieny kaka wang' chieng'. E nying Yesu ja Nazareth, ibiro rieny kaka wang' chieng'. Mumba kona niya, wasiki duto mondo olal nono. E nying Yesu ja Nazareth, onge gima nosetem godo lwanda motame loyo. Jehova biro kedo ne ng'ato kawuono. E kwan 23 matindo 19. Mumba kona ni Jehova ok en dhano. Kowacho ni higani obiro gwedhi, obiro gwedhi. Kowacho ni e chak higani obiro timo ne ng'wono, obiro timo ne ng'wono. Jehova ok en dhano. Kowacho ni e dweni oywe pi wang'i, ruodhwa biro ywe pi wang'i. Jehova ok en dhano. Kowacho ni obiro rwaki nanga, obiro rwaki nanga. Jehova ok en dhano. Kowacho ni obiro ting'i malo e nyim wasigu, Jehova biro ting'i malo. Nyasachwa ok en dhano. Oyie nobiro siri kod bade man kod loch. Jehova ok en dhano. Oh, Zaburi 81 matindo auchiel nowacho niya, Mumba kona niya, nogolo nagolo ting' mapek kendo nakawo dheche mag ting' mapek mabolo piny. Kawuono ni Jehova ok en dhano. Odheche mag dhier ibiro bolo piny. Odheche mag tuoche ibiro bolo piny. Odhepe mag gope ibiro bolo piny. Higa ma koro walwarie ni Jehova timo ng'wono ne ng'ato e lela. Jehova ok en dhano. Oyie nodheche mag ich maremo ibiro bolo piny. Odheche mag aseye kod anyiera ma gik maonge ema nitie e odi onge gima nitie miyude. Odhechego ibiro bolo piny. Jehova ok en dhano. Obiro mako badi ma korachwich milo wasigu motelo e mbeleni. Mano Adonai, mano El Gibo, Jehova Shalom, mano Yahweh, Jehova Shama, ruodhwa mapok olo, omako badi Daudi ma wuod Jesse e nyim Goliath. Jehova pod ngima, Nyasachwa nitie, oreso Daudi ma wuod Jesse ka Saulo lawe. Jehova pod ngima, obiro resi kawuono e sama walwar e higa manyien. Nyasachwa ngima, biro chung' ni e lweny, biro kedo ni kawuono. Duong' odog ni wendo. Iber ja Galili, iber chier mar choke ja Nazareth. Yesu we mondo wadendi kawuono ruodhwa. Iromo jakondo mula. Iber chier mar choke ja Nazareth. Ng'ama oseloyi to pok nwaneno. O Jehova iber manade. Wuok 14 13. Iber manade chier mar choke. Wuok 14 matindo 13. We asom gi mondik e Mumb Jehova. Mwacho ni kik uluor. Musa nodwokogi niya, kik uluor, chung'uru motegno. E sama wayawo higani, chung'uru motegno. Kata obedo ni higani isebedo gi chandruok, tuoche oseluori, samoro masiche oseluori, chung' motegno. Nitie Jehova, Yesu wani to jaduok geno kama geno norume. Yesu wani nyalo duoko geno kama ng'ato koro geno rumone, miwacho ni ng'ane waweyo gi Nyasache. Mane kama Jehova timo ne ng'ato ng'wono. Wawacho niya, kata Goliath nochung' e mbele Daudi, oganda mang'eny noseluor. Moko ne penjore ni Daudi be nigi experience ma noked godo kod Goliath. Kara Jehova ema kedonwa. Musa wacho ne jokedo niya, onyiso joma ler mano wuok 14 matindo 13. Musa nodwokogi niya, kik uluor, chung'uru motegno mondo une kaka Ruoth Nyasaye biro resou kawuono, nimar jo-Misri munenogi ok unune kendo. Chandruoge ma unenogi ok udhi kalogo kendo, masiche ma unenogi ok udhi kalogo kendo, tuoche ma unenogi ok unukalgo higa manyien kendo. Nyaka dhier manyo in go e higani ok inichak ine kendo. COVID-19 manyo ji oluoro ni ok inichak ine kendo. Wan kod Jehova Nisi ma wachne chalo mach, wachne chalo nyundo, masechego ok nochak une kendo. Nyaka koso nyathi minenono manyi iluongigo ni mama maonge nyathi, miluongi godo napoyo machalo apoyo madichuo, nying go biro rucho, Nyasachwa biro rucho, norucho gi mondiki manotweyowa. Mano Jokolosai 2:14. Kata niluongi ni jaduong' makare biro lal. Wan kod Jehova manyalo mako bad ng'ato moywak ogol e chuodho motimo todo. An kod El Gibo, Nyasachwa to romo, Ruodhwa to nigi loch, ober manade jakondo mula, Yesu wa to nyalo. Kawuono ne wawacho niya, onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi mano muom kod higa. Wawacho niya, kawuono ni tuo mar kahera biro go sarut, tuo mar wich bar biro go sarut, kawuono dhier gi sasia go ka sarut. E nying Yesu ja Nazareth, bi abiya kiting'o bedeni malo, iwacho ni Jehova kawuono wara jaricho, Jehova kawuono par oda, par nyithinda, Jehova kawuono parie tija, par ohanda, Jehova kawuono chung'ie gi dalawa, onge gi lweny molosi mondo iny dalawa mano iny, mondo iny nyithinda mano iny, mondo iny chiega mano iny, mondo iny chwora mano iny, mondo keth ohanda mano kethi, onge gir lweny. E nying Yesu ja Nazareth, wadagi ni onge gir lweny. Duong' odog ni wendo. Iber yaye ja Galili. We mondo wadendi chier mar choke. Jana kare panda Nazareth pari jogi mokwamo. Pari jogi molewo yaye Nyasaye mapok olo. Chung' gi jogi chier mar choke ja Nazareth. Omuga timnegi ng'wono jagedo mar jogedo. Iber manade were maklo. Chunya odendi thuon mar Pasaka. Anwoyo Musa wacho niya, nodwokogi ni kik uluor. Chung'uru motegno mondo une kaka Ruoth Nyasaye biro resou kawuono, nimar jo-Misri munenogi ok unune kendo. Mano Jehova mar loyo. Kawuono ni e nying Yesu ja Nazareth, wasiku munenogi ok unuchak une kendo. Dhier ma unenogi Jehova biro tieko. Wang'eyo Jehova Shalom, Ruodhwa Yesu jaloyo manolimo dala gi Lazaro, oyudo ka Lazaro osetow e bwo liel, kara gik motop mang'we mage ma Yesu chiero, ohelni mane wacho ni ok nochung', mage ma Yesu chiero, nyaka nyiri mane wacho ni ok noyud nyithindo, nyiri mane wacho ni ok noyud keregi, mage ma Yesu chungo dakgi kawuono ni, nyaka nyithindo mane wacho ni magi ok nosom, mage ma Jehova ting'o malo. Duong' odog ni wendo. Ber manade ja Galili, chuny odendi Adonai, iber ya Nyasachwa, parie jogi molewo jadolo, chung' kod jogi were maklo, chung'e gi jogi ruodh polo, ng'at manoparo Sarai, mama ma ike noseniang', Jehova kawo iye malos maketie nyathi, kara pok odeko mondo Jehova timne ng'ato ng'wono. Ka Sarai noting'o Isaka e tiende, merwa pok odeko mondo Jehova otimne ng'wono. Ka Ana noting'o nyathi e tiende, merwa pok odeko mondo Jehova otimne ng'wono. Ka dala Ibrahim nowinje ywak nyathi, ka ndalo Ibrahim oseniang', jaduong' pok odeko mondo Jehova opar dalani, pok odeko mondo nyithindi oyud tich, pok odeko mondo nying dalani Jehova loki. Wang'eye onyalo loko par nying par ng'ato. Wang'eyo Jehova Nisi Adonai Ebeneza, ng'at moparo Esta nyathi kich, nyathi kich ma imiyo chiemo kanie kona kucho ka ji neno TV to ok one kama ji obed. Mane ng'ama Jehova nodhi ogole kona moketo mobedo mikach ruoth. Ang'o matek kuom lwanda ni? Kawuono ne kwayawo higa ni, wawacho nang'o matek kuom ruodhwa ni? Donge ng'ato nyalo wacho ni Jehova, gima tek kuomi onge. Itimona kaka nitimo ne Esta, timona kaka nitimo ne Ibrahim, itimona kaka nitimo ne Sarai, timona kaka nitimo ne Ana, mikuodo wi nyaka wasigu, miumo nyaka leke jonyiero. Mano Nyasaye mapok olo. Oparo Daniel kanie bur sibuoche. Mano Jehova manyalo limo ng'ato. Sama ruoth Darius nomondo, nong'eyo ni samoro okang' noyud Daniel. Nitie joma oseparo ni higani ne ok inyal chopo kawuono. Konegi kiratego kiwacho niya, amwomo higani nyaka higa manyien amwomo. Achung' kuom remb Yesu ja Nazareth, Yesu manyalo gik moko duto. Kuom rembe kaka wachung'ie, tiluongowa ni joloch. Kuom rembe kaka wachung'ie, iluongowa ni joloch. Kuom rembe kaka wachung'ie, pod iluongowa ni joloch. Ere gima tamo lwandawa? Ere gima tamo Yesu ratego? Oromo chier mar choke. Ja Galili to oromo. Paro nyako ma iye osechwer higa 12 ka fireji mag iye jochiende noyawo modho pile kod pile. Sama noromo gi Yesu muga, Sama nomako riak lawe, fireji ma ne chwer nogo saruto piyo e nyim Yesu meja. Wang'eye jakondo mula. Mumba kona niya, ajuoke ma gweng'gi mopogore opogore nosechamo gik man dalagi samoro dhok nosedhi samoro rombe noserumo nyaka diek nodhi nyaka gwen nodhi sama noromo gi yesu okew jaudi ratego iluonge ni dwoko kuom gamo yie ma iluongo ni yesu dwoko sama noromo kode omuga nomako fireji duto te mane fireji noling' ang'o midwa temo go yesu e chako higani ang'o midwa temo go yesu e chako higani ang'o midwa temo go yesu e chako higani idwa teme gi ich makecho idwa teme kod ohala motamore idwa teme kod wich bar ang'o midwa temo go yesu idwa teme kod kanisani ma ok dhi maber ang'o midwa temo go yesu kawuono ni rategoni oikore mar timo ondik niya biuru joma ogangre gi misike mapek abiro miyo yweyo yesu wanigi yweyo wadhi kodi e lamo wadhi kodi e lamo wadhi kodi e lamo iber ja nazareth mare jaduong' mowinji ni parie miwa mowinji ni mare nyathi sikul mowinji ni parie nyako mowinji ni Pare kijana mowinji ni sir jogi ratego. Ng'wono ni mondo par jogi ratego mana kuom nying Yesu. Amen. Jara magwara jodala mageno an mawuoyo kod nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Zion Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na madang' iyudago anuoyo en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 5376 anuoyo namba na machielo ni 07 aeto 07 70 5376 mad Jehova ma jasir joge osiru kawuono osiru kiny osiru ndalo kod ndalo amen Olunga jae.